timo ohala no gi aluora ne opogo stonde mag uso. Nyaka sani weche mag ohala chalo nade? Millicent Adhiambo miyo waler mathoth bang' limo kar loko ohala no kendo loso gimoko kuom johala e chiro no. Uhuru Business Complex kaka achiel kuom dongruoge mane obiro kaluwo kokalo kuom mosruok mane obedo e kind Odinga kod Uhuru Kenyatta en chiro mondisore miwuoro. Kata kamano, mana kaka joluo nogoyo ngero ni jaber jaula, buonjo mane nenore kuom johala odiochieng' mane yawo chiro no olokore ywak. Adier chiro ber, kendo the outgoing president nogero nwa chiro maber. To koro ber to wainyore iye ka. Nikech adier nodarwa kuonde wa mane beyo, mane wagero nyaka. We lost a lot of things. To koro kwa biro ka, wadoke dhier, wadoke chandruok. Koth kochwe, customers ringo. Koth goyo customer, goyo chiemo, goyo gikwa. Onge customer manyalo bet ka koth goyo. Waonge gi kama wakane gikwa malong'o. Chiro to ber ndi. Onge welo madonjo e chiro. Tich onge. Koro chuno ni ndiko jatich madhi nyaka ndara mondo mi oluong welo. Indiko machielo ma supply chiemo oko, chiemo mayot. Makangi bedo piny godhiambo to pesa minyalo chulo jotiji gi bende bedo ka onge. Nonyiswa ni chiro dhi operate kendo kik wabed gi wasiwasi mora mora mar kiawa. To sani wa regret gimomiyo nokelwa e chiro ka. Nikech chiro ka nokel ji ka ji nopong'o chiro ma kila ng'ato nomako space ne. To achiel kachiel to ng'ato wuok weyo space ne dhi oko. Kama e kaka gilero gima omiyo gin kod chandruok e yore gi mag loko ohala e chiro no. Ma timore nikech government no promise wani county government no promise wani igedonwa kendo stima ne biro e stalls wago. To pok waneno gedo mora mora mosetimore. Ji ok donje chiro ka. Ji onge kaka nyalo donje chiro ka, chiro lil, siwejes opong', chiro dum, onge kaka ywe chiro. Wane wegi wane mwadich gi chiro ni kendwa. Ma bende e kwayo magichwalo nyime ne tend county ma Kisumu kod jatend piny manoyier William Ruto. Wuothe mondo ibine chiro kaka chalo. Ine mani miyo wa chiro kendo ni miyo wa chiro gi chuny maler. Ji onge ma kiwuotho a tung kucho, kichopo kucho, ok diyud kata ji 50-50. Nyuchi wacho ni bottom up. Kumora amora ni wacho ni bottom up, kendo jo mama mboga ni wacho ni dhi keto mbele. Wan mama mboga wainyore, bi piny ka imiwa pesa, wa trade. Ijani maslahi marwa. Korka kore, mineja maboma ma Kisumu Abalawanga, e Loten County ma Kisumu, olero ni gimanyo omenda mar tieko chiro no chutho, gedo magigeno ni biro rumo chop giko dwe mar 12 igani. Chiro no ger to kuno rumo, nkech stalls nonego ger ni jo traders. Stalls kama giuse desk categorization mano pok watieko. Bang' yiero kama koro wadwadhi step by step. Nchi wase discuss e cabinet mar governor. Nitie resources ma extra mane dwarore mondo wane negotiate gi banks. Todo no negotiate gi bank gi traders. Mondo wane kaka bank nyalo intervene okel ni traders pesa mondo oket stalls mako manit gi kila kitu mondo traders obed ni uso kama ber mondo oger gi kotieki dika almost $200 million mondo gik magigero kanyo go kochiko yo. Dweche auchiel bang' ne yawo chiro ni ma Uhuru Business Complex mane gedo mare ne omuonyo omenda maromo $600,000. Lal thothne ema koro johala kwano moloyo yuto manogen. Ka chiro manowinjore oting' johala maheo 5,000 nitie mana gi johala matin ne 100. Penjo en ni ang'o mok timre to bende nitie geno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.